Odhiambo machielo kendo nyakwara Ramogi marwa kini machiegni e chenro mar ratil. Ma en chenro mabiro ni Jumapil ka Jumapil odhiambo machalo kod ma. Kamaga odiochieng' ma kawuono kata odhiambo ni wan kod mor mar bedo kod yawuot luo ma samoro bende osemiyo ka miyo kata osebedo ka miyo chenro ni bedo gi liet mar ng'eyo ni to piny Kenya ni kanye e ratil kama pimo e weche mag siasa. En kor piny owacho koso en kor jok maketo piny owacho tesre. Odiochieng' ma kawuono kata odhiambo ni nyakwara Ramogi wang'iyo gik ma osewachi to waketo gi ratil. Kaka wuono wapenjo ni to Sirkal en kambi. To ka en kambi ng'a? Mane penjo maduong' ma wan godo kawuono, miyo yawuot luo ma bende osebedo ka miyo ratil yiengore kama owinjo bed ni obetie ni ka an kod Omulo Junior ma bende en ja siasa kendo loso e lo Kenya Kwanza, lo Sirkal. Owacho ni oparo ni Sirkal en kambi. Obro nyiso wa ka en kambi to en kambi ng'a? Gi weche mamoko bende mantie ratil. Badha ka an kod Freddy Kokango ma bende en ja Azimio motegno kendo odhi loso e lo kweth maketo piny owacho tesre. En bende nyalo yie ni Sirkal kata ka gine made gi lose do bedo kambi gi kata do bedo kambi jomoko. Mano e wach man go kawuono nyakwara Ramogi. Omiyo kamoro ma intie nyalo na ote mari namba 360 ka inyisa ni to in iwuon in gi penjo mane ratil. Gin gik mage mosewacho. Wawacho mago moketi ratil kaluwore kod gik mawuok e dho jotelo ma pacho ka bed mago moyier manie ei piny owacho kata mago ma samoro ne okod thuolo kendo giketo piny owacho tesre gi kinde ni. Nyakwara Ramogi machiegni nyinga en George Bati. Ratil chakore sani. Uimore uru. Uimore nya Bati. Amora nya ko chako yudo thuolo mar biro e Ramogi TV ratil. Ombe umor kendo duoko kamano. Week no bedo mabor, wuoth be bor. To kumwadhi echa e mwachomo. Wiko bedo mana gi ndalo 7 ang'o miwacho ni wik bora? Obor kiwinja yany mana iyanyowago. Ing'eni sirkand ni wigi owil ne gidonje iye ka to gachako gi wigi koro osedhi owil ni jo Kenya nitie machandore. Koro chako wacho ni sirkal ni en mare gi Ruto en kambi ji bedo gi shareholders wacho ni en koro dhiwe gimoro ma motimo ubiro mana state house kacha koro neno kokango bede line to kango duoko okango chien kocha nikech koro kango koro ok ja shareholder to mulo ko bedo mbele to mulo bia mbele ine shareholder to chik to wacho ni ko yieri kopono no yieri tibedo ker to dong in gi jalupni to ker en ker ne jogo te ng'ama nogone kura kara joma nokogone kibedo jatend piny yes iwinjo to waneno ka gin giwacho ni gin e jotend piny. Wan no wacho ni ok gin jotend piny nekech ne gidonjo gi dirisha kaka wacho pile cha. Omiyo odon wagolgi gidhi wuok ndalo 10 mabiro gibiro wuok oko. To sama pod gin e iye kacha ok onyiso ni nyaka koro giba wach ka giba wacha. Ni gin gidhi e kanisa jonabi obedo nge gi kocha to giwacho ni ni wan ma koro Sirkal mar gine mar kambi koro kionge shares to bed tenge. Gashagwa gi Langi ok wabibedo tenge. Kenya ni marwa waduto te to kuma intiere no wach mibayo no nyaki wuog oko. Namba 2 watieki namba 2 ni neno kane gi chako loso ofise moko mopogore jatendo mulo no dhi oloso ne jaodi office ni office of the spouse of the prime cabinet secretary ni koro in kisedonje office koro imbi iloso ne jaodi iloso ne kiawadu iloso ne neru iloso ne nyathini iloso ne dau. Mago gik ma koro ne mago gik ma gitimogi. Emoyo ono wacho niya jogi endi piny pek turo jo Kenya. To gima nyaka koro gitim nikech sani ngima osedhi malo. Gima ne giwacho ni gidhi kelo pincha otamogi mogo pod ni malo, fuel ni malo, mafuta ni malo, gigi te nyaka koro giduok piny. Zakayo nyaka lor piny. To ka ok olor piny to duok nengo gimoro mora piny. To kotame wabiro lore piny. All right. Mano okango chako gini matek na dumulo. Ingeni nyise no most jo piny ingeni ingeni chopo maka in gi stress. Ingeni okango ni gi stress mo de gemi panadol moro nikech gik machando wiye ng'eny. To an gima mora ni koth no chwe. Koth ochwe Nyanza Western kendo Nyasaye ng'ama duong' kabisa. Nyasaye otimo ncha walemo Nyayo Stadium ma piny koth ochako chwe. Mano nyiso ni dwe mabiro ka koth chwe ombolea mancha wamiyo jo pincha gidhi pidho go cham mbele ka gik ma bedo maber.
mogo mina no wacho no apa ni ngeni asebedo ka nyiso okango no were gi hostess ngeni tie mogo moro mar host mogo bechgi ni malo mag 400 odugo doga piny kech mogo to koro ensani en 180 moko 170 to wada duoke piny ma 70 mana wacho cha nikech mpango kaka no wacho ni waketo plan cha to plan en kaka en koro wach moro ni kiani boss na okelo apis mar jaode ngeni iwacho ga ni ka responsibility utamie ot yani ka ntie gik moko motamie ot tingo tami ot ti blame ngata nyathi jatich everybody katinyo maka gimoro kato yie okalo ti blame gi koro ngeni gimo okange ntimo gini gi blame ngata ni koro msale ko ok nya bedo kata gi thuolo gi jaode ni mano koro kisikia ot mango gibed mos nikech sirkal kipango nyakipang imi tigi miluongo ni charity offices mag first ladies gin ga gimiluongo ni charity gibomiyo ji kony moko mopogore machalo kaka mag miyo ji cham mag miyo ji kony moko matindo koro giwe mano mos giwuoye gik ma agenda madwarore mag jod msale gin go mago giwere to magi ma miyo ja Kenya bido gi penjo ni nyocha kaka nitwa neno ka nyara jatend piny ne wacho ni nigi aput moro office moro no wacho ni mano onge gi tudruok moro amora mar siasa en jino duwinjo kaka no lero no sani jotend migepe Musalia Mudavadi bende wacho ni oloso ne minode kamoro kanyo bende obedie kati wacho ni gin charity to dipo ni magi shareholders ma ni lieko kwa samoro wapenji George Mbati isen benitie kamondike katiba chike kamondike ni prime cabinet secretary jaode nyaka bed go office ntie kamondike constitution moko mo prime cabinet secretary onge ni nyar Ruto ni go office ingeyo ngamondik mungeni en ga first lady ma en jaod president moko gi kamsane wacho ni en kaka en go sache gi NGOs mutiyo go ni odwa create position mar jaode en gi yakine okinya tame kechonge kama no kale budget e parliament ni the new office no ingeno okangi no nego beni go koko ko wacho nitie budget mane parliament ogolo midhi mija od Musalia mar office no to onge gimo wach kamano onge ka budget proposal kata policy mo setera parliament ngat ma office man moloso mar jaode mabro complement office mar first lady koro onge gimoro kanye magiga na go koko ma onge gi lakini kwa duge topic mina na wacho ni ka sirkal en mar en kambi ingeni luore ka media wuoyo media no kawe iwacho ni plainly kingiyo America ntigi bilongo ni Republican gi Democrat ndalo ma Republican no kawo government ma Trump na ni presidency Republican na en government ma Republican sani ka Biden no kawo government ma Democrat en government ma Democrat sani government en mar Kenya kwanza kech jomancho wuok madhi campaign jomancho chiwo pesa mar campaign mago gitimo gibilongo ni investment gi invest time magi kete campaign kaka na chiwo kinyi abiro Ramogi support magi investment mo wacho no koro ko wacho ni en kambi jo azimio bed mos gin gi ket government tesre ni ket mane kaka gin no gi yudo government en Kenya kwanza to ko wacho ni ni president ok nyal konyo jo Kenya te nyaka kony mane miro ker Ruto njo di Homa Bay nogo ne kura matin lakini odhi mokelo dongruok odhi Lamu odhi kuone opogore kuonde modhiego nyaka kel development ne jopiny lakini jo siasa kata jotelo machalo Mheshimiwa Okango gin gibed mos nikech no gi invest e government ni namba 2 ok giwinj policy mar government nikech sami campaign nyaka ibed gi ng'ato ung'eyo namba 1 owinjore gi agenda mari namba 2 o support manifesto okinyal keto ng'ama pingi kudu keto mano ng'ama odhi ketho plan ma in go cha koro gin plan gi kaka jazimio kaka nchaga wacho ni gimiyo ji 6,000 giriti kochopo 2027 mpango magin go koponi gi yudo loch mar 6,000 cha wambo bedo mnatenge koponi gi yudo loch wambo keto gi government gi no etesre mano margi koro en shares gin ka gi onge shares gibedo bedo mos ka gidwaro robo milion kech bele ka wacho ni ati gidhi golo sirkal e ndalo modong matini onge sirkal magidhi golo gima gidwaro ni en badhe anyisi kendo ndik date ni ndik tarigni tarik ndalo modongi kine jakom wacho ni odong ndalo 11 Okango gino wacho ni en ndalo 11 en ndalo 11 mar mosruok ibro nyisa kora nyisi alright Okango ise omulo wuoyo kenda winjo ku wuoyo dakika 5 mokalo go wacho gik mang'eny to gik mowacho gi wachak gi apis mane gi loso ma wacho ni mano pesa Musalia ni koro loso ne jaode ni mano koro odhi Kenya konyruok
iwinjo wachane budget kineno gik ma Musalia timo to kineno gik kaka sama ne gi launcho apisni ne giwacho ratiro ni apisni dhi timo weche mamoko gi mar konyo joma mine konyo nyithindo mon kiye biro dwaro pesa. Musalia ni en pesa ne en adi michule manyalo konyo jo Uganda te ma pesa okuok e sirikal. Net worth mare ni bilion 4 kaluwore gi net worth mare en bilion 4. Yes. To bilion 4 ni ochulo osuru pesa di. Mane penjo mokwongo kanwa donjo ka to pok no gidwokowa. Namba 2, ofise gi magi create gi. Ineno sani George, wan waonge wach gi jowa gi. Wach ma wan go kod gien mana chiel. Ne gidonjo apis to gidonjo gi dirisha to tich otamogi. Piny ting turo jo piny to no wacho niya ka koro apis jaod Musalia ni budget ma higa ka higa biro bedo 50 million. Tiende ni igni abich ma Musalia dhi bedo ofis gi jaode ni biro bedo gi 250 million. Dakteche 4,000 onge tich. Jopuonj chiegni 30,000 onge tich. Onge budget mokete mano madang wach ne jopiny ni emomiyanyisi koyieri cabinet secretary tichung ne migawo mag cabinet secretary te tiwacho ni idwa konyo jo Kenya kan mondo ikaw pesa madipo ni dhi konyo nyithi kiye mond liete chulo nyithindo school fee ang'o mano mone mondo mi okaw pesa ni oter mondo chul ne nyithindo gi school fee okony mond kiye to kelo to kete ofis jaode mabiro dwaro driver biro dwaro ofis biro dwaro secretary ondiko jogi e tich to ndiko ji abich machamo osara gana gi gana to ji mang'eny ni piny kuthagore mane gima wacho to kineno omulo gilange nodhi okelo gimoro manono ni chief administrative secretary gidhi bedo chief administrative secretary 40 ige ka iga dwe ka dwe ki miyo gi osara gi bodyguard mtoka office pi ang'o milion abich ng'ato ka ng'ato milion abich 45 cars mano 225 million e higa igni abich 2.7 billion. Aduoki mana kacha jopuonj adi maonge tich Kenya ka dakteche kod dwa wuok Kenya ka dhi oko school joma onge school fees kani neno universities ma Kenya ka kende owacho ni koro gin onge gima ginyalo timo nyaka gimed school fee nyaka gin gi gope ma ok nyalre to wan gi sirikal makelo offices manoni ka gin shareholders to king'iyo shareholders oduoko shareholders omulo owacho nwa yanga e Ramogi Ratil ni gin sirikal ni en margi gi Mudavadi margi gi Ruto margi gi Gachagua giwacho ni okango gilange ok na donje sirikal ni wano kwa donjo sirikal gimo wadwaro ni mondo sirikal ni kaka pend chiko wacho ni sirikal en mar jopiny ko yieri rais nyakitine ji duto te to mulo wacho nwa kania ni gimoro mikelo maruto kelo mabecha Siaya Kisumu ni mano koro ni mano favor onge favor maruto kelonwa wan gi ratiro mar yudo dongruok kaka jo Kenya machulo oshuru to ka gidwar mano ang'o momiyo giwacho ni mondo koro wachul oshuru to sirikal to okwan shareholders wan duto wan shareholders ka to wan wabro bedo shareholders mana ka wawinjore ni adiera wan jo piny wan jo Kenya te sanie ka gidhi e kanisa giwacho ni Azimio kelo siasa mapogo jo piny to gin e kalu mar Nyasaye to giwacho ni joka go koko owuog oko gin gidwa tiyo to gin to gitimo siasa e kalu magi jomojo Nyasaye jogi ocha Nyasaye nikech king'iyo gi siasa ma go e kanisa wanogo siasa oko kwadhi lemo walemo Nyasaye wacho ni miwa thuolo wabeduru mos wang'any gi mos to wanyiso gi ni ndala par ok apaga chielo muro wapar ni un gi ndala par ko gikinyu ndalo chiko nyaku wuog oko nyaku lor un gi zakayo maruno nyaku lor piny to kotamo order onge ga miluongo ni zakayo iwinjo mana analogy omulo ka pi modhi iwinjo watieki badi mondo mulo sama modho pi no wuo ne wawacho wan mana analogy mwatiyogo tiende ni ka ng'ato ni malo to wakwaye ni bi piny kuma jopiny nitie
nitiere gimoro ni ne giwachonwa ni ing'eyo ni ok bi yaw sava mago gik ma osekalo ok gimutimo wanyisogi niya gima wadwaro maduong' mogik nyaka nengo ngima odok piny ne giwacho ni gibiro duoko mogo ja 70 Omulo wacho ni an ja hostess Omulo wanyisi jatendi no wacho ni en koketo muma piny to mogo dhi duogo 70 muma no keto piny dweche 6 mokalo gima timore sani gikelo gima iluongo ni state capture ne gidhi kawo capture gikawo parliament gi ngwaso gikawo judiciary gi ngwaso gikawo executive gi ngwaso gikawo church kanisa gi ngwaso jogi nigi mpango mar ngwaso gimoro amora emomiyo wan wawuok kaka Azimio to Raila Amolo Odinga osekonogo niya ubedo ni uyie utamoru ubiro lor. Omulo nyiero mang'eny ahinya. Omulo ang'o ma gidi? Ing'e gima gida ni wach ng'anyo ni gima ber. Yani okango kelo nyaka ng'anyo e studio. Ing'eyo ok odwa miga na thuolo mar penj. Ing'e ni topic na ni sirkal en ma kambi koso kend kambi. Koro ing'e na nodhi weche ushuru gik mang'eny. For information madani ni government mar Kenya Kwanza nosendiko jopuonj ma 30,000 mowacho no. Namba 2 gima dwa nyise ni wach university government nosegolo budget government nosegolo 2.7 billion mano semiyo jo help madhi konyo nyithindo 800,000 madhi timo pay onge mago gik mantie anyise gik ma nanre ratir koro wach mar management mag university recommendation mano kelcha koro kopo ni ibo med fee nikech ncho yud ni sirkand gi machokalo motel gi jatende ma jatenda Azimio miluongo ni ker mokalo cha donge mano kelo gik mineno koro shida man nikech nwa yudo gari kaneno bas ng'eni government chalo ka bas go bas ni odhi ogore piny oonge tiende gia okethore gik moko koro samoda waseloso bas ni woda kete ndara gichako go uwi to bas ni gin magi ketho ma jatende mane riembe to jatel machiel ne e bas ni koro giwe koko mos gibed mos. Adwa penjo ni wacho kae kichako ni sirkal en kambi mana kaka ni chiwo ranyisi gi piny Amerika kama ntiere jo Democrats gi Republicans tiwacho maber ni sama jo Democrats riembe to ging'iyo jogi sama jo Republicans bende riembe to en kamano diponi koro jo Kenya riti mondo joma no invest nikech wacho ni ntiere joma no invest giriti nyaka joma no okete girgi moro matin mano tiyo gi sagi ga gringo mano oketo fuel okungo yuti koka gibi yuti koso itemo wacho nani okadwa niket wache dhoga nikech oka wacho ni jo Kenya riti jo Kenya ten gi ratiro margi nikech gichulo ushuru mar yudo dongruok mar Kenya nikech Kenya oriwo ji te ker ko yiere to samotingo muma wacho no tingo muma kaka ker mar uphold respect the constitution of shareholders kare gin ng'agi koro share contest mar shareholding yani ma wada en kezongo ochalo kaka literature lernwa go uwa shareholder meaning ni sirkal sama ji go campaign ntie Azimio ntie Kenya Kwanza sama Kenya Kwanza oloso government en mar Kenya Kwanza ok en mar Azimio mano nyiso ni plan kako ndike manifesto kako ndike joma support manifesto gi plan mar Kenya Kwanza ni emimiyo priority to mano ok nyisi ni onge ja Kenya moro mo qualify mok nya dictate sani okango gini kane nyiri Azimio nineno kane nchagisi yiero jogi jo ne minister maland ngan machi ngilo na minister kia maram na gisi yiero jogi ni winjo ka giyiero Kenya Kwanza gimbe del gidonje government ne gin mare mar Azimio koro gibed mos ka gidwaro tich girit mondi jo mancho tiyo matek na Kenya Kwanza okongo yu tich mondi modongcha mbele cha ko land tich gazette okango manyamanya itubuni application to an mabro tete ani ke gan man kode ajo to kango nenge okoracha inya kako nene tibro mie tich ibo lemo modong ibo mie koro obed mos get sani government yan mar Kenya Kwanza gin kaka Azimio git ket government tesre gik mon kwa tim maber giwacho ne giwacho maber wach mogo nje wamiyo gi plan kake nikech onge katiende wawit 4 billion ang'wen dwe ka dwe ne cartels wach ni kia ni subsidy onge tiende wawit billion 16 to gi billion 20 ne fuel subsidy nikech cartels oriwore gin magigo biashara koro skane wamulo jomoko ni koro chulo ushuru joma no wamulo mwadiyo matini koro gin magigolo pesa kwan kode kendo nyo afwenyo ni ngata madhi rally ma sane timore ni budget magitiyo go katin in a month
dhi chopo bilion madhi mana 2. Wacha winjo kendo. Pesa no nego gimi kada jopiny. Winjo. Jopiny sani ng'eno kaka jopiny nyalo chandore. Kaka jopiny nyalo chandore. Tunu du chocho gi. Uini site gi. To gi mukonyo go gi. Migi alternative. Manyalo timore negi kaka government. Yes. Omulo wacho ni wariti. Kati chuwuok watim application. Obro tete ai. Omulo no ndiko gazet nyocha neno. Omulo gilange. Picha neni kacha. Giywak ni kas mani losoni ang'o momiyo gin gionge to gin shareholders. Omulo ni ing'ene no wadwa tadwa konye Rigathi gilange gi Ruto ok givalu ji machalo Omulo nikech ging'iyo ni shareholders nitie superior shareholders gi junior shareholders. Omulo junior, Omulo en junior shareholders e sirikandni. Jogi ok dware emomiyo wan wakonyo kane iloso sirikal. Omulo ne bede kata mana PS to ne Omulo po gimiyo gama Omulo goni gima koko ka to nge gimiyo miuro Omulo gimoro mondo koro we go koko. Namba 2 wang'eyo ni sirikandni no donjo gi dirisha to gisiko ne Azimio rally nitiere ng'at ma fund apenjo Omulo pile kata kwa yaka Kolores tiaka apenjo Omulo to fanda mar Azimio ni daki wache otame wacho taki wache duedo Uhuru otame wacho dobed Raila otame wacho dobed Gideon otame wacho onge ng'ama fanda Azimio kata didi. Ni neno Kitale kawuono, ni neno Kakamega nyoro, omuoch. Joko wuok oko obire rally nikech kech nego gi. Nyithindo ok dhi skul, ototama gi chulo, gionge pesa. Piny pek turo jo Kenya, to Omulo gilange madho cha State House ka. Omulo gilange wacho ni gin shareholders. Omulo gilange wacho ni negi say stabilize economy, ni koro gidwa lower cost of living. Ruto tich otamo. Ruto stabilize economy otamo. Ruto Rigathi Mudavadi tich osetamo. Ne gidonjo kacha to giponi pep gikia gima gitim. Emomiyo wanyiso gi sani gima duong' mogik maandamano mwadhieni mabe chiko yienwa katiba article 37 wacho ni wan gi ratiro mar ng'anyo e yo mamuol maonge koko maonge goyo ng'ato. Mane gima watimo. Emomiyo ineno rally 13 mosetimore mag Azimio gi onge koko moro mosewuok nikech wang'eyo ni nyaka wabed joma timo tich motimore ratiro kendo waluwo chike. Gin gidwaro mondo wang'any, mondo wago koko, mondo gikel jogi. Wakwero ni kik utem gang kelo ng'ato e Azimio ni mondo kel koko. Gine magidwaro mondo ng'any koso. Gine magidwaro ni mondo koko wuogi e buche mag Azimio. Ok no wuogi nikech wan gi Kalonzo Musyoka kacha ja kamba ma ng'eyo weche chike, wan gi Raila Amolo Odinga ma bende ng'eyo ni nyaka ji dhi mos, wan gi Martha Karua, wan gi Gideon Moi. Wan wanyiso jopiny waluongo uduto te biuru pek ni wanakonyre uru kanyakla. Sirikal ma wacho ni sirikal tich nosetamo katieko. Omulo gilange osiko wero moro ni ne giduoko sani koro mogo dok piny wamegi higa achiel kendo gibiro duoka 70. Higa achiel ni kakoro Turkana ji tho. In fact Northern Kenya te ji chiegni 2 million kech nego. Drought. Giwacho ni ne gilemo Nyayo Stadium. Jo science nonyisowa ni koth biro. Tasika konogo Omulo pile. Ja science maduong' mogik monego waluor en Nyasaye. Nyasaye ong'eyo ni nitie ndalo oro, nitie ndalo chwiri. To wang'eyo ni ne giseneno ni koth biro chwe. Koro gidhi wuodore Nyayo kacha ni gilemo ni mondo koth biro chwe, udagi uyie koth biro chwe. Mano mpango mar Nyasaye. To gima nyaka tim sani we uru bedo malo ka, loruru piny ka. Jo piny wacho nuya nudonjo sirikal. To kudonjo sirikal no wiwu wil kodgi. Joma hasla kano biro e rally. Joma 90% joma biro Azimio rally mar Raila Amolo Odinga gin jo hasla ma bende wacho ni wan karano wuondwa. Ne giwuondo jogi nikech wacho ni gibiro miyo utich tichonge. Kani neno ki ipogo lemo. Ere shareholder mama mboga. Ere boda. Ere mkokoteni manigi wacho noka. Jogo onge. Ng'ege magitimo. Gikao jogi manoreme kura ema koro idwa mitije makas. Gikao jogi manoreme kura emimiyo commission. Gikao jogi manoreme kura emimiyo weche mag independent offices. Gikao jogi manoreme kura emimiyo chairman mag board. To gigolo jomane Uhuru Kenyatta, sirikand Uhuru Kenyatta kelo mose kelo wanyaka kuma koro wantie sana. Aya, ne giwacho ni gibiro kelo open tax base mondo koro ji mang'eny ochul ushuru. King'iyo tax collection target
ok wanyal chopo to budget ma gidwa miyo ma giwacho ni budget gi 3.5 trillion budget no be giwacho ni giduoke gi 300 billion. An akwayo omulo wan wabiro gi kwe kendo wabiro kwa muol gima nyaka watim uru duto nyaka wawinjre ni piny pek turo jo Kenya. To kwa dhi duoke piny waduoke nang'o mondo mi waduogi ni piny nyaka wuogi office nikech nodonjo kanyo gi tok dirisha mondo waluok odno mondo koro jo piny pesa mane nitie ma subsidy mo gidwar ni pesa no bedo budgeted for. Ere pesa no sani pesa ne koro gikawo gitimo gik moko manono. But ing'eyo onego bedni anano ka okango wiye dalokore marach nikech nyaka ibed motang'. Ing'eyo kidibet odi lwete ahinya ni koka point odhi nikech gimo okango wacho okango go koko okango temo explain. Ing'eyo wanyiso okango niya okango lero wach mar kas nokel gi Uhuru Kenyatta nokokel gi Ruto mano gima nigi kelo magin kuong gi appoint gibiluongo ni cabinet administrative ling monde. Number 2 kancha giyiero kas ne bedo appointed gi president opogore ki kaka sani kas ni yiero through application mi itero ne gibiluongo ni Public Service Commission. For the record yada kete record ni an kako mulo junior no ka apply kas gimomiyo ka apply kas nikech okonyisa na apply nyaki apply. Number 2 kadiko gimore gazette kadiko gimore gazette andiko kaka jatelo mar political affairs mar ANC party mati office Musalia Mudavadi koro rit mondi ok ni kadi beto tame to mule bodwa ng'eno mulo ni kanye ing'eno mano gima kik chande kowe bedo personal gimogoyo en gimogoyo ni debate ma important to gima important ma okango kik wuonde go jopiny ni gik mowacho government mar Kenya Kwanza koka nodonje government wadonje government ma wan gi 6 months to 6 months makoro ti gik mosetimo within 100 days minyalo wacho ni ginda giwach ni ma to setimo kane wayawo Hustlers Fund manjo wa promise 100 days ji milion 15 no apply Hustlers Fund ji milion 6 o qualify joma no chulo pesa monego bedni miyo pesa mag Hustlers Fund ji 800 ji 800,000 mane gikwero ni kik chula Hustlers Fund obedo blacklisted mano kango ginenjo inso gini un Hustlers Fund no kiko ongi gima konyu Ruto no wacho ni ka keto moma piny port mar Mombasa duoko dong no duoko port mar Mombasa Ruto wacho ni ko keto moma piny ali appoint judges or appoint koro kopo ni wachi cost of living mantiene no wasinyiso gini ne wane bugo mane gin agulu mantie pesa cha gin nango magi agulu no onge state house oyudo ka kuom ni kamora mora chupni mag tasa gi mag ginis ni kam kono nyaka oda mulo an gi penjo sami wacho ni udhi kacha ndio oyudo ka gik moko kia obagni jatelo masani man jatend piny dong ne ni piny wacho ni penjo mar ariyo wawacho kotende gi beche mag omenda ma bende koro iwacho ni moko no gol moko rwaki gi machalo kamano king'iyo kaka piny chalo sani tich mar kweth maketo piny wacho tesre owinjo bende gi pako sirkal sama otiyo maber koso owinjo bende ngiso sirkal gimoko timo maber mane gimiluongo no opposition leader tije kata king'iyo Commonwealth countries kama government otimo maber iluongo ni alternative government awinjo kipenjo kanya ang'o momiyo giwach gik maber mosetimo to tijgi en mano koso tijgi gichocho gin miluongo ni disruptive opposition gin gichocho wi jopiny ok gikony jopiny ni wan mae kaka wanene kech gipondo e wach cost of living agenda margi ong'eyo maber nene giwach sava giwach gik moko koro mo sepenjo ni kata akas ma gikelo machiegni akas go dincha bi ndalo Supreme Court koro gimotemo wacho ka samono yudo government okango gini nowe government agulu ginang'o te giketo e bugo gowi man Kenya ne 9 trillion manyiso ni kinyuolo nyathi ka nyathi chulo 100,000 mano gowi ma nyathi ka nyathi golto nyaka ne waduok stop wach mar olo moket government obed stable sani inflation rate oseduogo from 7.5% to 7.1%. Modest decrease of inflation. Okay, mano report mantie inyalo dhi ng'iyo government. Number 2, sani budget mancha gin go mokalo mane jatende mar Azimio ne nigo cha. Nokalo git over 200 billion. Manyiso ni nen 6.2% of the GDP. Ma kata IMF nowacho ni
gowi no koro no ni gang ne gimondo kigiyud gowi sani no waseduoko gi budget minano wacho mal 3.6 trillion waketo measures mosekelo magino duogo gimoro 5 point something percent nyisone jatend piny poko sani oyienwa kawo gowi moro amora e piny mangima yani sani wan standard moro manyiso ni ya ni wan maber wan wang'eyo ni wado kata koolo nti gibiluongo ni concessional loan to se olo pesa di loan moko mabechgi tek mancha gikawo China koro bed mos owach niya wan kaka no wasekawo government wayudo government niko kethore andiwo gi keto kacha wayueyo wayueyo maber waket government ni ori kaka dwarore idhi oko ma topic order omulo ingeno mulo gini osebage chako wacha andiwo ang'o wan andiwo go wan wakia andiwo go mago meku koro wan gimo wacho gima jopiny jokanyanam ma nenowa wach dwa winjo sani gidonjo ni ere kaka nyithindo dhi skul ere kaka pesa mar mogo dhi dok piny ere kaka nengo ngima dhi piny omulo ok nyal wacho mago nikech en kano biro kato na wiyo bedo program Ruto giro program wie ni kidhi kacha wacha gik ma wacho ka pile gi mondo ilal wan omulo wacho ni inflation odok to 7%. 7.1 mimi ko wacho inflation sani 9.3 mano maru ocheki omulo wacho ni ne onge gowi magiolo nyaka ne gidonji omulo gilange oseolo pesa 500 madhi mana 500 billion giseolo aya giwacho ni office chande ni koro gitiyo gi pesa prudently yani gitiyo gi pesa yo madwarore to kani neno kata un jo gazet nundiko wacho ni Ruto e office kumano donje ni osetiyo gi over 7 billion moingo pesa mane Uhuru Kenyatta tiyo kata mane first term jogi tiyo gi pesa achich nikech ogin joratiro mano gi mwang'eyo koro mulo we wuondowa wan gi madwani nyaka wapenju ni kanu wacho ni bro konyo jopiny ang'o musetimo uwacho ni dako wach maber musetimo yiero judges keto judges office ber to mano kuketo gi kanyo ere kaka keto judges office kata kelo mogo e mesa uwacho ni ukelo hustlers fund ni sani ni koro jomosekawo pesa no te 15 million ta penje jogno miyo pesa di ng'ato ka ng'ato gimiyo siling 500 siling 500 ok nyal kata lielo wi omulo ni omulo lielo wi gelo fareyo ok ni liel kata wi omulo to giwacho ni gimiyo ji siling 500 giwacho ni joma no wakwero ni kik duok pesa ji milion 8 omulo ok nyal miyo ng'ato pesa to onge go uwezo mar duoko pesa no tichunego ni en kech ni asta ni kech ni promise lakini nyaki konyani mondo mi otimwana watie kini omulo fulo watie kini okay omulo adwar keoni kendo kono malera nya kawuono Ratil Ramogi TV omulo nyaki ng'e ni kumwadhieni oken tuk nyithindo kuma jopiny odhieni oken tuk nyithindo ni neno kaka jopiny owuok oko to giwacho ni kata un mane giyiero mano Eldoret Uasin Gishu gioro salamu ne Ruto gikoni inwa yieri lakini tich otami giluongo Raila Amolo Odinga ni bikonywa ang'o momiyo jo Uasin Gishu luongo Raila Amolo Odinga no biokonyi ka omulo giri no yombo kura ang'o wach saba minjo wacho ni Smartmatic company MD mar Smartmatic ondiko ne bwana miluongo ni Majano Hussein Marjan barua to kone ni wan okwanyal yao server nikech server ni ntiere gimiluongo ni intellectual property rights manyiso ni jokanyo no chiko wacho ni ok nyal gole kama nikech bro ketho weche to mulo giri gilango wacho ni no yaw server to giwacho ni gima ginyalo golo data mar electro transmission system ema ginyalo golo to kendo gichagi wacho ni kao kamano to IBC jo Azimio odhi anniversary towers kacha to gimiluongo ni supervised and managed access yani king'iyo kirango to joka ni kacha to ng'iyo ne ok gitimo mano okinde mag Azimio Awele Gilange Paul Mwangi to gi joma moko kodhi kacha to lorne gi dhot emomiyo wan gi ratiro kane whistleblower momulo gi nomiyo wacha ogolo wach to wang'eyo adiera ni kura no giyombo emomiyo sani jopiny gi wan kane uyombo to yauru sava to gin giwacho ni sava no yaw gik mano yaw kama jino election data no giyaw gini to mano ok gima duong' ahinya sani mwasenyiso gima iwinjo ka ogidwa wacho no wacho ni ndala par mabiro wachini die yweyo wadhi yweyo ndala par mabiro kao kung'iyo wach IBC kikukelno gino Ruto Election Commission
ka ok ung'iyo duoko ngima piny, ka ok ung'iyo kaka ji dhi skul, ka ok ung'iyo insecurity ma koro tamo wang'u bandits, to nyaka koro wuog e ofis nikech tich osetamu. Nitiere joma biro timo tijno. George, ing'e nitie gik ma nyaka walena jopiny nikech wawuondo jopiny. Ing'e ko wacho ni Hustlers Fund en 500. Nitie gima waluongo ni nyaka waket credit score mar ng'ato. Ing'e ni nyaka kimiyo ng'ato 10,000 dichiel to dhi okawo to owito simbe. Ing'e ni onge kaka ikonyo ng'ato. 500 ni kawe tiduoke, tichak ikawe tiduoke mondo ng'e ni credit score mari chalo nade. Mano gima jomoko timo. Mano miyo jomoko sani $1,600,000 dhi kawo kendo Hustlers Fund machielo. To hustle nitie stages. Stage mokwongo mano migi ni to gi stage mar circles. Koro joma neno giwacho ni ok chul ni kik chul Hustlers Fund. Ing'e no hinyore nikech onge kaka gidhi kawo loan moko makoro gidhi nyiewo matoka, pikipiki, gik madongo dongo. Koro ka gin economics osetamo giling mondo wapang nigi tich. Wan wayie ni wada pango nigi tich kendo sani ma wach subsidy, wach chiemo duoko mogo piny. Kipenjo ng'ama dhi school motimo economics, ja first year student ma university, kipenje ni economics wacho nang'o? Idhi subsidize fertilizer kosi idhi subsidize mogo. Odi nyisi ni nyaka subsidize fertilizer, kech mane production, koro gibet mos wacho wadhi yweyo nyakwara Mogi, yiena mondo wadhi yweyo. Wang'ake kanyo wadhi yweyo. Oliet nyakwara Mogi mane Ratil gie sani wadani wakaw yweyo mar yudo weche manyien machok. Mago mabende waiko ni koromo saa 3. Kapok adhi yweyo daher mondo mi ng'iso oganda ni kata nyakwara Mogi Jwang' ni nyaka gie sani kaluwore kod bengi maduong' mar piny Kenya, Central Bank of Kenya, wacho ni inflation mowachando idho mag kaka ngima chalo ochung' e 7.95 kowuok 7.66 dwe mar 12 higa mokalo. Mano kaluwore gi Januari gani, nyiso ni samoro mar dwe mar 2 ni pok ogol. To wageno ni samoro nyalo idho malo kata nyalo dok piny kaluwore kama entiere. Gima ng'eyo ni en 7.95 kaluwore gi bengi maduong' mar piny Kenya, Central Bank of Kenya gie sani. Ok 7.1 mano mulo wacho, bende ok en 9.3 mane okang' oda ni nyakwara Mogi wakaw yweyo ka dumo mano December ni February. Ratil kik idhi mabor, weche manyien machek biro ni bang' nyiri machuok kende. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo $1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali
5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza *811*414#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011-09-22-77-3 kata 085-408-20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kile kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno biro ni achiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Wale wajeuri bandits ambao wametuzoea, mimi nimewaambia safari hii hakuna mtu ataruhusiwa kutembewa na bunduki hata anachunga ng'ombe. Jatend piny Kenya goyo marufuku jonjore mawuotho gi bunde pacho ka pedha bende pod dhi nyime mathicho oko jonjore mano thrift. Tunaweza mtakuja Nairobi. Onipigwe teke. Ataruto apinge sisa tutarudi nyuma. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance obogo bago ng'anyo kar jok ma jatend piny Kenya ka giseyo pek mar ngima ma okwako piny Kenya. Jopinye man gi teko omiyo gik machal kaka weche ma giwacho gieki miwacho sani gieki kot ok nyal bedo gi teko e weche gi. Kanise owuok mager gi ng'eto mane ogol gi doho mar puodho ni kweth jogo matimo hera e kind chuech achiel oyud puoth gi piny owacho. Yakora mogi kendo mana kana nyisi ka wadhi yueni ratil ochwakore ka kendo ondekni ma oyiengni koni gi kocha koro mulo gi koro kango kata kamano kar japiny bende entie nikech apenjo penjo motende kod gik ma japiny dier mondo mi ong'e to gima dwaro kuom yaw ariyo gi ne giler gima hie manyalo konyo ganda kik obed siasa moro mar bedo siasa mar pap makoro ji ni rally wang'eya ne to gini ko pogi kata karatil yiengni japiny ang kwanya ngosa mang ratil oyiengni mochung mano momiyo wan kana wangiso gi ni kaka ne giwacho giduto ne gibae e wach mar medruok mar ngima nikech omulo no wacho 7.1 kokang no wacho 9 to kang'iyo ka en 7.93 kaluwore kod bengi maduong' mar piny Kenya kata the Central Bank of Kenya mano ki gima ne wantiere gi sani koro wantiere weche mag siasa mar piny Kenya. Purwan mane wach mar jokanyo cha ni ka in jakanyo to ibro yudo gimoro ka ok in jakanyo to ibro kungwe chien mondi ng'iya ni koyo kungo goyi chingo chami matin korki ka wiyo se yaore to korki ng'eni nyalo kidhi kaje to koro nyalo mi gimoro ka ogno timre jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga
nyo owacho ni nokwayo riwruok mar pinje Afrika AU ni mondo owe thuolo mondo tim gik moko. Noneno ka nitiere gik moko ma owinjo bed ni otimo. Nokoyango ni gin e Kenya kata gin oko mar Kenya. Nowacho ni nitiere gik moko maneno ka ok dhi maber ahinya manodwa ni mondo mi okungo mul. Koro nokwayo thuolo mondo riwruok mar pinje Afrika omiye yue moro matin, owere kode lemo manomako mar ng'iyo weche mag tudruok ahinya to mag gedo mag weche mag tudruok e pinje Afrika miluongo ni high representative mag weche mag infrastructure AU. Kama osewachore to jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni nikech okomi piny owacho mar Kenya manoyier tich mayot e tayo tijene ni mane momiyo AU nondiko ni mondo mi koro Raila wuoge e lemo no. Ing'eyo en gima jopiny penjo ni ng'ama wacho adier, ng'ama ne tiyo mowacho ni nokwayo mondo weye thuolo, koso ng'at mane ni oko mawacho ni nikech wano ka iketowa gi rombe mag consultations gi jopiny mane momiyo koro diponi piny owacho mar Kenya Kwanza soko jo Kenya bende matiye pinje maoko kata migepe mag pinje maoko. George Mbati onge ja Kenya Kwanza masoko ng'ato. Gimi nyaka wanyis jopiny kendo gima nyaka ing'e ni African Union ochalo kaka club. En club mar jotend jopinje mopogore opogore. Gibedo piny, jotend pinje mopogore. Gin magi decide ni wayiero ng'ama kama. Kaka position mar jakom, macha position magin magi decide kaka ker ma pinje mopogore opogore. Koro ndalo mane gimosore gi Uhuru Kenyatta mane jatend piny, mane gibedo kaka jotend piny magi wacho ni wan jakom wamiyo opposition ni. To e katiba nti gibiluongo ni Public Finance Management and International Subscription Fund Regulations 2017 wacho ni seche modhie moloso kaka koro AU no aput mar riwruok mar pinje mag Afrika ntie pesa michiwo ma budget mane ochiw mokwongo ne en billion 7.2 billion mane obedo set aside mane dhi mi AU. To pesa ni nyaka budget mane ochopo mar 2021 June nosechul billion 4.9 yani 4.9 billion. Mano ka luwore gi report mar Auditor General. Mano nyiso ni million 600 gi prabiche mokwongo ne gichulo million 2.17 kendo gichaki duogo gichulo million 655. Mano nyiso ni apis mar jakom ne nigi budget. Yani nyiso ni tie joma nyaka ne en go office Addis Ababa ma Ethiopia kendo office ma Nairobi. Ma nyiso ni en office maduong' ma international. Koro an gima otamowa kaka jo Kenya Kwanza ni chairman mar AU miluongo ni Musa notimo marach. Jakom standard ma entie kaka ng'amo luor e piny mangima ng'amo se fight ne reforms. No nego go nego asimu. To nyisa ni jakom resign. Onego be ni ondiko ne barua kaka nondiko marach, nondiko ni wariembi tich. Macha nok ber. Onego go nego asimu to jakom kane resign. To wacho ni an kaluwore gi dich mango aweyo tich mar African Union. Koro kikine ni jo Kenya Kwanza emo odio nat kacha ni mondo gol jakom. Nikech African Union nti gik ma believe a democracy ni ka government oyier government ma legitimate moyier gi jo piny. Nikech jo African Union ne gin observers e Kenya ka nitimo kura. Gin observers ma gin ndiko report mar gin ondik ni government ni oyiere maber kendo oyiere ma gi thuolo ma free and fair. Magin gi report gi lakini ka gineno ka jo okango gini koro fight a legitimate government mo yier gi jo piny mo gi ndiko report maber o ginyal yie ni ng'at ma fight democracy no ema chak bedo kod gi African Union ma kendo bro timo tich ma gitimo reche. Koro gimiye thuolo ni tima minyalo timo no lakini onge tiene kech ng'eni sani jo Azimio ok negi kaka opposition madwarore kaka gin sani gin rebels gichalo joma nigi rebels ng'eni oketgi kategori mar rebels mane menane jomoko lieko ni samoro international standard order okango aparo ni rebels gin jok mane nie ei sirkal to wuok oko mar sirkal to chako kwero kata kedo gi sirkal. Okacho ni gi rebels acho ni gi chalo jogi poko bede sirkal gime nyisi ni gi chalo ne gikelo yudhe moko mondo orwako le military gogudo moko ma serious mago science mag iluongo ni militia onge ng'amo luorogi. Koro
anatemo wacho ne a context mar African Union kaka ging'iyo democracy mag pinje gidono mondo gikel kwe again Kenya Africa te Kenya e center mar biashara iluongo ni global business ma jo pinje kadwa timo biashara to ng'eno Kenya kama ging'iyo mang'eny lokoni jo pinje ma oko gi dwaro ni ka peace nitie kwe kendo nitie government moyier gi jo piny ma ne onge koko ka ji nodhi ogo kura ji nogo kura ma onge ng'ama ogo piny onge ng'ama ogore ok upogore gi ndalo mane 2017 mane ji gore cha ng'eni mache nopogore mene Kofi Annan gi nobiro ka koro sani jogo African Union ni sani joma kelo kel kwe Kenya ka pod gidwa bedo position koro nyaka miye thuolo lakini gima ok otimo maber no konego ndikne barua cha jakom no resign koro mano nyiso ni ne jogo ogole tich ok ni en mano owuoyo gi jogo kendo owuoyo gi jogo to do resign mano ngene pogruok mantie propaganda ma umulo kelono owerego adwa ni kon producer ni mondo gol ni barua mane Musa Faki ondiko no ndike barua ene cha to wacho ni gimane ing'eni kane Raila Amolo Odinga donjo kacha no donjo kacha on a need basis ne nitiere tich mano nyako tim mane onge migawo mane timo sano nyiso ni ne nitiere dwaro mar timo tijno to sama ne timo tijni ne nitiere omulo madpi ne nitiere paro mar mondo migape ni riw gimoro kuwuok Nepal to dhi e migawo machielo to barua cha nondiko maler ni weche ka noserumo koro tiji cha nitiere kaka idhi soe e migawo machielo koro biro dhi mbele kamano to bende Raila Amolo Odinga ne ni kacha higni 5 to Raila Amolo Odinga kane Addis Ababa e sidelines gi Musa Faki to nyise ni an kaka ng'iyo taneno ka mbele ka wan gi weche madongo matimore pinywa manyaka walosi jowa tho kech piny pek turogi onge gik moko mar gini konyrego to an kaka jatelo mar mawuok e Afrika mangima kendo mawuok e piny Kenya adwa ni mondo adog dala kocha matin akonye joga bende koro ok abi bedo gi thuolo mar konyo tijni e yo aming'a nodong' ne dweche 8 kende mondo wuogi to noparo ni wuok chon nikech kane watieko yiero to Jose Kamago nodonjo nyaka ni Raila koro bi mondo ogol Jose Kamago to jogi wacho ni Raila ni rebel giluongwa ni rebel king'iyo dictionary definition mar rebel en ng'amo ng'anyo man gi weapons makoro gore e sirkal kowuok e sirkal wan ne waonge sirkal ne margi Ruto gi Uhuru wan waonge wan wakonyogi ywe ot ka ot no ot gi no lil koro waluongwa ni rebel namba 3 king'iyo mos George gima di mi ng'ato dhi gero ot moro maoko to odi to chwer enang'o Kenya kaka od Raila Amolo Odinga ma odwa chwer koro Raila nyaka odni mondi kapok odhi oko emomiyo nokwayo thuolo ni miyauru thuolo adhi ang'ad lum mondo odwa cha to barup Raila ondiko niya abiro nyisou chieng' mayudo thuolo mondo umiye engagement machielo ka udwaro nikech barua cha nowacho ni we still need you pod wadwari mondo imiwa engagement mano ng'ama no riembi koso ng'ama wuok kende propaganda koro wan mano gik matindo mabe mago gik mok bagwa mago badhogi wan gi mwang'eyo makoro waketo mbele en ni ka thuolo owuok e Afrika mangima kata mana world mangima mar Raila Amolo Odinga mondo kony piny obro dhi ka en gi nafas to sani noseparo mariek ni en koro nyaka oduog piny matin mondo los Kenya ka Kenya dhi marach omulo wacho maler ni Kenya is economic hub to ka koro Kenya dhi marach to en economic hub kaka wacho kendo yie kode to Raila Amolo Odinga dhi timo e yukucho to Kenya dhi marach nyaka oduogo los Kenya mondi koko dhi loso Afrika iwinjo mane gima mulo kia koro mulo omulo kelo propaganda to wang'ejo Kenya kwanza gi propaganda gibro kelo ing'eni jatendgi ma propaganda ting'eyo jatendgi masiko bawacha mane ja propaganda omulo giri kaw kiu from jatendgi cha George jopiny ong'eyo adiera kuma nitie adiera e wach AUN ni Raila Amolo Odinga sani mar wuok no chiegni to gimong'e wuok mokwongo kapok sani oromo
en ni nyako bi okony piny Kenya. To noneno ka joge ywak. Raila Amolo Odinga en jatelo mok nyalo neno ka oganda ge gore piny ywak to ok okony. Owuok. Raila Amolo Odinga owacho ni en gima otimo ne jopiny. Kendo jopiny oseyuore modhi ire. King'iyo rally ge te, ji biro muo kuonde moko te. To giwacho niya, baba, gima iluongo Raila Amolo Odinga baba en wuon oganda. Konywa. Ng'ama nodonjo kani otamre duoko school fee piny. Ng'ama nodonjo kani otamre duoko mogo piny. Ng'ama nodonjo kani omedo school fee. Ng'ama nodonjo kani omedo fuel. Mane gima Raila Amolo Odinga dwa timo ndala modongi. To kan nafas owuok. Anada penja question nikech okango temo wuoyo to ko understand gima wacho. Gima ng'eyo ni owacho ni jakom owuok oko kucho nikech nitie ot wang' koni. Kane wane handshake, mogo ne pesa di, ne en 230. Ndalo che ji nok chandre ne ji ok rikech. Ang'o mane mono gi go koko? Onge ng'ama ne go koko. Tax mag fuel. Mancha nikech wan pok waketo tax e parliament. Mwaketo budget wa tax e parliament. Jomage mane nitie handshake government. Ing'eyo nitie gik moko ma giwacho ne agenda margi en ni ntie gimanyo ntie gik magimanyo giwe ponde wach ni ntie yamo mantie koro gima wamiyo jakom luon ke jakom iluonga ni Mandela mar Africa yani ose fight for reforms and democracy lakini government mose yier ma jii Supreme Court bo wacho ni government ni maber onge kaka inyalo wacho ni ok recognize Ruto kaka president ok recognize kaka Kenya Kwanza kaka government to ng'at machalo Ruto ne emobede EU kaka president mar Kenya ekechanyisi ni maka club mag president. Kori ng'eyo kaka inbati sani ukinyalo wuoyo ni wacho ni jatendi ma Royal Media okitambua okiwache ni kaso pod in bet kanyo ni wacho ni kori live yourself. Kori ng'eyo onge owe wuondo jopiny onge kama ni lingalinga mos onge kama no ndike application ni ondik ni kawuono wadwaro African Union infrastructure ni u apply onge. Mana president ema yiero ng'ate. Wacho ni mane minano kendo gimo akwayo okango kenda kwayo kango ni giwuo mos gikwer kata giket kata mana keruru Kenyatta e rally gi nikech anano kana tich mag Africa itemo wacho ni koponi jatend machon Uhuru Kenyatta lanyo to onyalo we tiyo ka oken African Union gigik mag views mar wada winjo japiny do winjo gima giwacho ka views mar African Union e democracy margi e pinje government moyier gi the people ikech jopiny emoyiero president koro ng'eni ka oseyiere mas sheria iluongo ni Supreme Court bose ng'ado mowacho ni ng'ani emoyier jogo dwaro ni gimoro amora seto mondo jotim development jomage madwaro mane kaka pinje te obed African Union obed international organization ini wuono umulo gi kami bedeni bende en gima kare mondo jalup jatend piny gi office mar presidency wach ni nikech ni itungo wi sirkal kae momiyo koro pitinyo nikech ma en achiel kuom jotelo ma jo Kenya mokwongo madhi milion 6 gi wiye nogone ombulu nyiso ni nitire joma ni kode gadieri gi yie to pinje mag Afrika bende nitire kako sekeda chiel ariyo minyalo wach ni demokrasi ochung' nikech nitire gik manotimo en owuon bende en gima kare inyalo siro wach mar jalup jatend piny okanyal siro nikech ing'ene ne gi dhoge ng'ato ne gi dhoge kako wuoyo to kako wuoyo no opogore nikech ananyisi maber ni jakom ose fight for reforms jakom en ng'amo miluor gig mosetime Afrika kendo kata mene pinje fight reform koro gima timore adier makende niya ni kaponi no wacho ni kech kata ndalo mancho campaign manche jigo siasa ma uru nche gi campaign Azimio versus Kenya kwani nchoko dich dong ncho no gobernador resign kodi ng'eno okango gini kiwe wuondo jopiny jakomne nigi thuolo mar resign kaka wach ni an koro wena uru tich ndie tich matiye Kenya ka lakini miya nyiso ni gima ne chairman ere yuo timo cha mano nyiso ni ntie kaka views mag African Union ginano no pogore gi sani kaka jakomo ka views ne mar threaten nikech jakom wacho ni government winjo kata wacho ni ndalo 10 kango wacho ka maber ni ndalo 10 wagolo sirkal ni oko mano nyiso ni mano patch Azimio koro ng'eni paro no pogore gi paro mar African Union mano nyiso ni koro inwa mi thuolo ni timo tich mitimo cha nikech ok wanyal views gigo ok wanyal yiego wadong gi dakika 2 kendo ndalo 10 jopiny ma biro gologi ok Azimio biro gologi kendo ging'eyo to joma dhi gologi gin asla mane oyierogi mane nyako ng'e namba 2 omulo
onego dhi osom gimiluongo ni diplomatic law. Gik opango gi achach. African Union onge kuma ne gindiko e barua ni gigolo Raila tich nikech Raila koro kwero nengo gik madhi malo. No, kondika kamano. Barup jo African Union kotende gi Musa Faki nowacho mogone Raila Amolo Odinga erokamano kuom tiyo tich maler mopoth mayom mar loso Africa infrastructure. Mabende notiyo maler ahinya. To kone ni sani tijni kaka nwawacho cha nitiere migawo makoro donjore kode madhi time. To bende sa Raila mar bedo kaka nochiegni rumo. To wuok chon nikech sani odwa madala ma Kenya ka wang nango wan gi ji e kacha maticho tamo. To Raila Amolo Odinga ok nyal bedo ni ng'iyoge kamano. Nyako konywa, nyako kony piny, nyako konyo mulo. Gimomiyo mulo kawuono wuoyo matek kama nikech Raila Amolo Odinga democracy mwacho cha. Multi party democracy cha. Mulo kawuono nodonjo ANC to koro gin gi Ruto ka nikech multi party. No kumiye kada thuolo mar donjo Yuda. Wan gimo wawacho kwa tieko. En ni nyaka wakony Kenya. Kaka jopiny, kaka leaders, kaka josiasa. Okwanya bire studio tuwakeno propaganda ni kama tuwang'eyo adiera ni piny pek turo jo Kenya. Be uneno kama usruok nyalo bedo? En gima nyalo. George Batiana nyisi ni ya. Ni ndala par. Inyisa ni thuolo mar warumo. Ndala par. Mowacho ni ndala par magikwayo ni. Onge kama o demand ni ndala par ka ndigi gik moko timore. To ndigi mabo timore. Number 1 onge kaka inyalo golo government. Intie gimiluongo ni recourse in law. Onge kaka inyalo change sharia kaka nosetimore mar golo government man. Right. Number 2, ananyisi Mbati kawuono tarigni kendo gini onge ma jopiny. Gini mbele ka tarik ndala parni jidi mosore ka okawuondi kendo anyiso jopiny jogi wuoyo. Okango biro kabro go doge ok en ma jopiny. En ma jogi dimosore kendo gine gima timore ka ni jogo ng'eyo. Mae siasa mosebedo ka timore kendo timore pile. Ibiro nyisa dok bitime lweta dara kama. Ibiro time yo mopogore mane miyo gikelo ndala par to ndala par ni idhi wache kocha to koni ibiro wache jatendo mulo no nyiso mulo ndala par wadhi mosore. Wanto jatendo Raila Amolo Odinga no nyiso kama. Mane gima nyisi jatendo Raila Amolo Odinga no nyiso kama. Ni piny ni marach. No, mogo ni malo, waduok piny. School fee ni malo, waduok piny. Fuel ni malo, waduok piny. Waduoke nang'o. Giponde. Ok wanyal duoke, ka ng'ama ni iye kacha ticho tamo. Giponde. Kacha wuogi koko waduoke. Emomiyo wan wacho kama, wan ka gidwa mosore, wan onge time mar mosruok. To gima wan go, japinye mwadhi mosore go. Ndala par gi bobo mosore gi japiny, to nyiso japiny ni ng'ama ne ni iye kacha cha tich nosetamo, watimuru nang'o. Penjo na mogik. Wuoguru oko. Penjo na mogik kakora tiko nyakwara Ramogi. Nulemo. Koth obiro nikech lemb jomage. Ne lemo nikech jogo ng'iye gimiluongo ni din moro ma kienyeji. Din moro ma kienyeji kae. Migo e bul. Okay, dilo. Wan olamo Nyasaye bomo nyakalaga Nyasaye milamo ne polo. Okango gini ok believe kuom Nyasaye. Nikech aluoro gini din moro kienyeji. An nyathi Sabato. An ja SDA kendo wan joma oluoro Nyasaye. Ok dadhi wacho Nyasaye na cha Nyasaye ka Nyasaye. Lemo mano Nyasaye makelo koth. To kinyal tiyo gi Nyasaye e weche mag miriambo. Ing'ene jogi jorito. Wacho niya, jorito kata ng'ama lare, ng'at makare jachir ka sibuor. Wang'eyo ni jogi ni lawna watieku. Piny mamalo. Nyakwara Ramogi erokamano ahinya. Nyiso ni mage karatile chalo. Wachopo e giko mar ratilo odhiambo ma kawuono Nyakwara Ramogi. Kendo nyaka Jumapil machielo. Winjo kaka jomoko koro wacho ni jomoko ni lembwa, jomoko ni wan kama Nyakwara Ramogi. In bende neno kama ratilo yiengore weche duto ma wawacho ka Nyakwara Ramogi gin pach jogo ma bende nene gi paro mopogore ka ng'iyo kaka siasa osebedo ringo kaka piny Kenya bende osebedo ka ringo e kinde mokalo kiwacho ni sembe ipimo gi nyamin. Nyaka thuolo machielo erokamano ne wenda kaachiel kod in miketo wang'i kineno ratil. Nyinga en George Bati, oriti masane.
trusted us for another year. You have crowned us. You have put us at the top with you. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewers and listeners, for choosing us as the most trusted media organization in Kenya according to the media survey done by the Media Council of Kenya. Citizen TV and Radio Citizen top the list as the most watched TV station and the most listened to radio station respectively, while Citizen Digital, Kenya's leading digital app, tops the list. You are the reason we are number one. We say asante sana for tuning in and making us number one. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek